Eseche masikunde chiegni loro kendo dhi e yweyo mata mokwongo, apisa mag arita e kaunti ma Trans Nzoia otimo apedha moyiedhi ma choko kendo wang'o masinde mag opunda mar kambi mar Loto. Komishona mar kauntino Gideon Oyagi owacho ni apedha ma kamano mosebedo ka timore kuom thuolo mar dwe achiel geto mar thego jopuonjre kod rowere mar wuok oko kendo goyo punda saa ka saa, ma bende itudo gi kelo midhiero mar omenda kod dang'ni mar paro. Oyagi omedo ni goyo punda oserocho ngima kaachiel kod ketho kit rowere kod jopuonjre mathoth kaluwore gi bedo kod gombo madwaro omenda mapiyo piyo. Na utaratibu ni kwamba kuna ile Betting and Licensing Board ambayo inatakiwa kupeana idini ya kufanya hii biashara. Lingine lazima upate idini kutoka kwa County Government of Trans Nzoia. Tumeangalia na tukapata ya kwamba hiyo idini hakuna, na tumekubaliana kutoka mwanzo ya kwamba hatutakubalia biashara ya Roto hapa Trans Nzoia, kwa sababu hapo ndio tumepata ya kwamba walivu wa kila aina wanakaa wakingojea kwenda kufamia watu wetu. So tunataka kuhimiza watu wetu ya kwamba wacha tufanye biashara nyingine ili tuweze kuokoa maisha ya watoto wetu, tuweze kuhakikisha watoto wetu wameenda shule, na iwe ni njia moja ya kuhakikisha usalama wa jamii ama ya watu.